Mond liete miche gwenge mag Kano, Kasule, Kardak mag Kisumu East Sub-County noyudo puonj kod lony mag chiemo kowuok kuom riwruok mar jagoro mong'ere migawo mar rito kwe Dr. Ramogi e nyasi manotele gi jakom duond bura mar UDA kaunti ma Kisumu George Ayugi dwaro ne oneno mar siro mond liete mondo mi oyud yore mag konyruok e ngimagi. Jowacho ni chenro ma kamano manomakore gi rapar mar mosendo ama Filgona Ayugi mane en jakanyo matene mar UDA geto jiwo yore reso nyithind kiye kod mond liete. Bende nokwo oganda luo mondo mi osir lwedo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo mi dongruoge makare omed chopo ne oganda. The widow program ne konyo jogo ma chuogi otho onge kaachiel gi nyithi kiye. Tergi mosbedo katimore higa ka higa kendo en program ma sama wawuoyo ni actually I was talking to one of the director of the National Housing Wakili Joshua Nyamori. The program had been taken over now by the state. The widow program is now run by the under state house. One get 2 wings. Nitiere mar party ma yedo ka samoro wachiwo umbrellas ne mon ma uso e chiro ma samoro chieng' chamo kata koth nyalo bedo ni goyo, and wagero shades ne boda boda gibiluongo ni bottom up economic model. Watemo empower joman piny ka mondo timre nade be mondo obi malo.